Machiegni jahera mar penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Andruth Otieno kendo kawuono chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wantiere e kar wang' kenda ka uthuolo mondo mi arwaki kenda rwako daktari marwa. Ubonyiso ni nyinge nga. En wuod kanye olony e weche mage aito wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho sakata matin. Machiegni daktari. Kamano Ruth, gi nyinga iluonga ni Collins Nyamodi. An wuod Kisumu County ka, Seme Sub County, Kobita, Gere. Tatiyo osuptal ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ka. Department mar wang', an daktari molony e weche mag wang'. Warwako. Erokamano nya daktari. Wang' onego beni rito, wang' onego beni dembo, wang' onego beni deso. Nikech koko dese, to moro no kunyuoli gi chandruok tidhi bedo kod chandruok. Adwani mondo mimulna mana kuom nus nyiriri kata nus dakika, gimomiyo ber ka warito wengewa. Erokamano Ruth. Anyisoga ji pile ni wang' en obwongo. Manyiso ni kionge obwongo to ionge wang'. Koro nyaka warit wengewa. To iwacho ni ka in muofu. Muofu en blindness kata disability ma beche teke moloyo. Nikech ng'ama muofu nyaka dwar ng'at marite. Nyaka dwar ng'at marite. Nitiere samoro ibo dwaro ng'ato matimo ni gimoro. Nikech ok inyal timo gik moko te. Koro nyaka warit wengewa maber. Mondo mi wabed ka wakonyore. Kendo wabed ka wa generate income mondo wakony ekonomi. Muofu en ng'ol maduong' kendo en ng'ol ma expensive. Maka pono ni nokonyuoli kode to tem matek mondo mi kiki kawe kato nokonyuoli kode ni onge kode. Kanonyuoli kode to gimonyalo time onge. Emomedo ni wadonje twak achiel kachiel kotinde kod allergy mar wang'. Samoro nyalo chako ni allergy en ang'o kata wadonje allergy mar wang' ka wadonje twak wa gi odiochieng' ma kawuono. Allergy en ni den nitiere gik ma del ok winjrego. To sama gino donje dendi, to dendi dwaro kaka goye mondo kik obed e dendi. Koro ka in ng'ama samoro konego beni chamo kata ring'o, kata onego beni ok iti gi pi machal manitiere gi chemicals moko, kata iyudo ka nitiere jok ma ok dwar iro. Gino kodonjo kuomi to dendi chako gore kode mondo gole. Koro mane gima katimore to wacho ni in gi allergy. Dendi ok dwar gimoro. Kamano. Ilere maber mokalo en gima nitiere e del kata gima nyalo chopo machiegni gi del to del ok dware kata del ok winjre kode. Koro giko ni boyudo ni del bot dwaro mondo mi ogore kode mondo mi ogole. E twakwa mar allergy mar wang' apani koro kwa kete e yo mayot kaka iketo nwa godo. En samoro gigo makochopo machiegni gi wang' kata kodonje wang' to wang' ok winjre godo kata miyo wang' ok ti maber koro wang' ang' nogore kode. Koso ken kamano. En kamano. Koro kwa wabiro allergy mar wang'. Ma waluongo gi dho kizungu ni allergic conjunctivitis. Mokwongo kwa ng'iyo nonro, to wayudo ni ong'eny kuom nyithindo moloyo joma dongo. Nyithindo ni kode atamalo 40 to joma dongo ni kode atamalo 30. To kwa wuoye wang', nitiere fuoni mopogore opogore ma allergy nyalo donje. Nitiere pot wang' waluongo ni conjunctiva. Ene kama sana ibro neno ka olokore makwar kapo ni ng'ato nigi allergy. Nitiere kiyo mar wang' ma mbele waluongo ni the cornea, obende allergy donjo kuome. To gi raum mar wang' waluongo ni the eyelids ma oko mayelore to umore no, obende allergy inye. Kendo iyudo en ka en gi allergy to wang' lokore marateng', kanyo lokore marateng'. Iyudo ka ng'ato raum wang' kanyo lokore marateng' koni gi koni. Koro mane kaka allergy biro, to allergy wadwa ng'iyo ni ere kaka obiro to gik mage manyalo kelo allergy. Wasewacho ni ong'eny kuom nyithindo moloyo joma dongo. Nyithindo atamalo 40, joma dongo atamalo 30. Koro kuom gik makelo allergy, wanyalo wacho kaka pollen grains, buru mawuok kuom oduma madwa golo olemo. Kanitie kata lum magolo pollen grains. Wayudo ka nitiere chiemo ma ka ng'ato chamo to kelo allergy. Nitiere yedhe ma ka ng'ato tiyogo to kelo allergy. Nitiere buru, nitiere jok moko ma kata samoro kimadho ndawa but ng'ato. Sana nyithindo to buru orachgo kabisa. Ka in ng'ama samoro itedo gi yien kata itedo gi stove kata ija ndawa, weche mag iro kelo allergy. Ing'ama samoro tiyo gi modhe mok to otimre nadi ok winjre gi wang'i.
kelo allergy. Ing'ama samoro ni e ode nigi paka kata nigi guogi moko matindo mwaluongo ni chiwawa, kata in gi guok, yier guok no kodonjo e wang'i to kelo allergy. Ing'ama samoro nigi kapet manigi yier mang'eny e ot, kata buru, ok igolega mondo iluoke kaka onego bed ni winjore. Allergy donjo ang'owa e wang'. Aya, iyudo ka nitiere tuoche mag del kata mag skin ma ka ng'ato nigo, ng'ato yudo allergy maluongo ni atopic allergic conjunctivitis. Aya, inyalo yudo ka nitiere gik moko ma samoro wakete wang', gin kiyo mirwako e wang' waluongo ni contact lenses, ma samoro kwarwako e wang' ng'ato yudo allergy. Koro allergy en gima duong'. Tatemo mana wacho gik matin mwanyalo yudo e ogandawa manyalo miyowa allergy. Kamano. Manyiso daktari ni kopogore kod gigo makelo allergy mag wang' kuonde ma ng'ato dake kata kama ng'ato dake alworano bende nyalo miyo ng'ato thuolo mamalo mar bedo kod chandruok mar allergy mar wang'. Ipimonwa kacha ni king'iyo jogo ma thoro bedo kod chandruogni, joma nyithindo kata nyithindo kod 40% kipimo kod joma dongo. Ang'o momiyo ng'eny kuom nyithindo? Debede ni kaka ji medo dongo te kaka thuoloni mar bedo kod gigi onge koso dendi ng'iyo godo ong'eny kuom nyithindo nikech ang'o? Okay, wang'iyo ni nyathi mokwongo, nyithindo gin joma katugo to gimoro amora ginyalo kete wengegi. To wang'iyo ni nyithindo bende gin joma ohero tuge buru. To ka gituge buru, to gimoro amora ginyalo kete ang'owa e wang'gi. Nyathi bende kinga mar dende pok obedo motegno kaluwore gi ng'ama timre nade, ng'ama duong'. Koro mano e gik ma watemo ng'iyo ni nyalo bedo ni miyo nyithindo bedo gi allergy mang'eny moloyo joma dongo. Nikech ka wang'iyo gi, to nyathi kako medo dongo, ka gichopo ga higni 12 ka dongo malo, tiyudo ka koro allergy no dok piny kata orumo kabisa. Ne wang'iyo kacha gimomiyo thothne wayudo ka nyithindo ema thoro bedo kod chandruoge mag wang'. Iwacho ni nyithindo tugo, to seche ma gitugo gimulo gik moko gi lwetegi, to yot ga mondo mi giket lwetgi e dhogi, umgi kaachiel kod wengegi manyalo miyo gimoro amora ochop e wengegi ma ang' nokel negi chandruok. Imulonwa kacha ni kapo nono ni nyathini kako medo dongo mochopo higni 12, to thothne allergy ni thoro lal ga kende kata koko thiedhe. Ang'o matimore ga tok higni 12? Gima timre ni yudo ka ng'ato sama ng'ato bedo maduong', to ng'ato en ng'ama koro bedo gi understanding kendo nyalo temo control ngima mare. Onyalo ng'iyo ni gima mulo ni ok en gima onego aket e wang'a, kinga mar wang'e bende timre nade, dhi malo. Tae thoro wamedo nyiso jonyuol kata wamedo nyiso joma nigi allergy ni, kiwinjo ka gima wang'i chalo ka gima dwa bedo maili, kik idunye, to luoke gi pi mang'ich. To sama iluoke gi pi mang'ich no, to golo teko mar allergy no. Tido ka ng'ato medo dongo, to medo ng'eyo puonj, kendo medo ng'eyo ni kawinjo gima kama katimre wang'a, to nego be natimo ma gima. Tae gin bende giseyudo puonj ni ere kaka inyalo geng' allergy, kendo gitiyo gi puonj mamiyogi mar geng'o allergy no. Mano bende makelo e kidienyo machielo matwak Dr. Nyamodi mar ng'iyo ni to ranyisi mage ma ka ng'ato neno to nyalo chichi ni nyaka bedi ni nitiere kod allergy mar wang'. Ipimonwa kacha ni samoro ka ng'ato ile, wang'e ile to kik oduny wang'no, okaw pi mang'ich okete. Mano debede achiel kuom ranyisi mag allergy mag wang'. Erokamano. Mana kaka iwachono, ranyisi mag allergy mag wang' ng'eny. Tabro chiwo mang'eny ne jotuo birogo. Number 1, kaka iwachono, ibiro winjo ka wang'i ili, kendo iwinjo kigombo guonye, kendo iyudo ka samoro kiguonye to omit kabisa kendo kidwawe. Sama omit no to king'e ni imedo ketho. Wang' golo pi mang'eny. Isiko wang'i chalo ng'ama wang' koneno stima to wang'i ywaka ywaka. Wang'i ok dwa neno stima sa ka sa. In ng'ama ka oyaw stima, wang'i oluoro stima. Iluongo ni photophobia. In ng'ama wang'e samoro golo chafu, golo gik maricho machalo thinyo e wang'e, allergy. Samoro iwinjo ka gima wang'i lolo nitiere wang'i. Ng'ama seche moko ji osiko koni to wang'i kwar machal nade, mano allergy. Koro ng'enyne mage ma jotuo biro godo e osuptal. Wang'i oloko kala mare okwar, wang'i ili, wang'i golo pi mang'eny, iwinjo ka gima lo nie wang'i, kendo wang'i ok dwa neno stima. Mage ranyisi mag ang'owa, allergy. Daktari, ni wang'iyo kacha gigo makelo allergy mar wang', imiyowa koro ranyisi ma kineno to inyalo chichi ni nyaka bedi ni nitiere kod allergy mar wang'. Kuom ranyisi kapono ni wang' golo pi mang'eny, mano thoro bedo ang'o ni mokele? Onyalo bedo weche mag pollen ka buru, iro, koso. To e seche mogolo pi wang' mang'eny no, mano ang'o matimore e wang' kanyo? Koro gima nawacho mana chako ni allergy kodonjo e wang',
to wang' temo gore kode, waluongo ni hypersensitivity reaction. Wang' dwani ogol gini oko, to sama reaction ni timore, to wang' kuot, to wang' tire cells ma wang' golo, matemo go lweny gi gimo donje wang' ni. Koro sama mano timore, to wang' kuot. Sama wang' kuot no, to wang' respond mar golo pi mondo tem luoko gik maricho modonje wang', mondo wuog oko ang'o e wang'. Iwinjo, en reaction matimore ema golo pigni, o initiate production mar, o initiate kama okano pi mar wang' maluongo ni the lacrimal gland. Odiye to chako golo pi mar mondo oluok wang'. Response wuok e ang'o e obwongo. Gimoro ni e wang', onego bed ni koro iluoke oko. Ema koro pi wang' wuok ang'o mang'eny. To sama wang' lokre makwar no, kech allergy te, wang' nyaka lokre makwar. Okuot. Nitiere gimiluongo ni uninflammation. Kuot mar wang' no ema koro wang' lokre go makwar nikech leche mag remo okuot. Koro golo pi no en response mar golo gimodonje wang' mar mondo mi owuog oko. Nikech o irritate wang'. Wang' ok dware, wang' dwani mondo owuog oko. Ilere maber kabisa. Ma kaponi ine iro, to ineno ka pi wang'i chwer, wang'i nyisi ni iro ni ok onego bed ni bedo ka. Koro wang'i dwani mondo mi ogol iro ni kien, koro dhi to tugo kar pi wang' mondo mi pi wang' owuogi, mondo mi oluok iro cha oko. Kaponono ni en buru, mana kamano. Kaponono ni samoro en koyo mang'ich, ma ogo wang'i, en mana kamano. Wang' temo protect, oji protect, ni koyo ni ng'ich ahinya, mondo mi gol koyo no, kik med bedo e wang'. Ipani ng'o miyo chwe wang' kama mondo mi ogore kod gigo ma en allergic to. Nikech samoro kaka in koyo nyalo ketho wang'. Kaponono ni en iro nyalo ketho wang' koso. Gigo te nyalo ketho wang' nikech ka wang'i ok winjre kodgi, to ketho wang'i. Onyalo miyi allergy no, to allergy no bende obiro gi complications mage. Gik maricho ma allergy nyalo timre nade, nyalo kelo. To mane kaka nochwe wang' nikech gimoro ka gimoro ichweyo gi gimodwaro. Wang' no en fuoni mar del. To nitiere mana gik ma kodonje to mor. To nitiere gik ma kodonje to kotimre nade, ok omor. Koro mane kaka wang' nochwe ni ka poni gimoro donje mok dwa, to nyaka ogore go mondo otimre nade, ogol oko. Kamano. Wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Kata kamano kapok wakaw yweyo, gima daher mondo mi kik wiwil godo ni seche ma ineno ka ine iro to wang'i golo pi wang'. Mano nyiso ni wang'i ok dwar iro no. Tiende ni iro no nyalo ketho wang'. Kineno ka nyathi sik dunyo wengene ahinya ka watuge buru, tiende ni nitiere kaka buru no kelo ne chandruok e wang'. Wang' ok dwar buru no. En ang'o monego bed ni timo seche ma iseneno ranyisi gi. Ka waduogo to kanyo wachako godo, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Nyakwar Moge Jwang' osebedo higa marabora, mano mar higa 2024. Wasebedo kod mor, wasebedo gi kuyo. To gigi duto en thuolo mar goyo erokamano ka warwako higa manyien mar 2025. Nyasaye mondo obed kodwa kendo telnwa. To akwayi mondo mi bed koda bende e higa manyien ka Nyasaye otelnwa e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Kowuok kuoma gi jogo duto matayo chenro mano mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Akwayo ni hawi makare mar higa manyien. Happy New Year. Hi everyone, from View Travel we want to thank you for being part of our journey. We want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Whether you're at home or exploring new destinations, may your holidays be filled with love, laughter, and adventure. We can't wait to take you on new adventures and help you discover even more amazing places. We are looking forward to making magical moments with you at View Travel, where we dream, explore, and discover. Merry Christmas! This year,
Hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back to school basket for only 1,823 shillings badala ya 2,175 shillings. You get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250-gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this time. It's super simple. Dial *487*5#, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quickmart near you. Citizen Duka, the home of discount. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo lind Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari kendo warome chenro mar thum dag mor. Nyakwar Ramogi, duond bura mar ODM nyono igni 20 nyaka ne chake. Kata kamano, achiedh nade mag welo oseyuke kendo miye picha ma ok mare. If Ruto joins ODM, that will be the end of ODM. Yuak gi ngur gi lweny gi koko gi tulo masamoro ni e yiero mar ODM nodok piny. Gisani, oyudo telo manyien maonge picha ogai mare Raila Odinga. Chama pod dwaro mana dhi mbele. Kidwa ni mondo imed gere, ok inyal yiero jok midwa ni riembi. Tend ODM dhi chalo nade koso mbi mare nyalo duono. Otiko midonjo gi ODM, ok otiko matiko ne wuod waya mae mari onge. Iwinjo wachno. Onge chike ODM. ODM is not ODM without the people. Mondo yudi chuny mbaka, tudri kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Chieng' tich ang'wen,
sachiel kod sadek otieno, kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'yo allergy mar wang' ma waseyudo kacha ni allergy en ang'o? En gino ma samoro dendi kata fuon moro mar dendi ok winjre godo. Koro kapo nono ni oromo kod fuon dendi no to dendi biro temo mondo mi ogole. Daktari, wantiere kod kidienje kata types mag allergy mag wang'. Kose nena allergy mar wang' kamano watieke tika kamano. Erokamano. Nitiere kidienje mopogore opogore mar allergy mar wang' manyalo miyo ing'e nobiro nang'o. Nitiere mabiro kalore gi ndalo. Nitiere ndalo chwiri gopon. Nitiere ndalo minyalo wachi ni mani luongo ni seasonal allergic conjunctivitis. Koro seasonal allergic conjunctivitis no onyalo biro ndalo moduma gola ng'owa wino. Tindo ka nyithindo biro mang'eny e osuptal. Onyalo biro ndalo ma gimoro miluongo ni dust mite. Akia ni luonge nang'o gi dho mar dholuo. Ndalo ma ong'eny kabisa tido ka ji biro mang'eny gi tuo mar allergic conjunctivitis no mwaluongo ni perennial allergic conjunctivitis. Nitiere manyalo biro ka ng'ato nigi tuo mar allergy mamako dend dhano mamako skin mwaluongo ni atopic allergic conjunctivitis. Nitiere manyalo biro kaluwore gi gik ma wan daktari wakete wang'i. Nitiere angolo mirwake wang', en ok rwake gi oko, isoye wang' iye mwaluongo ni contact lenses. Koro iyudo ka lenses go kwasoni to wang'i ok dwar material molos go kiyo no, tibedo gi giant allergic conjunctivitis. Nitiere allergy manyalo biro nikech in gi allergy mar Nitiere allergy manyalo biro mwaluongo ni allergic contact dermatitis manyalo biro nikech nochwe yath moro mokwinjre gi dendi mibedo gi hypersensitivity reaction mar skin mano nyalo donjo ang'owa e wang'e. Koro mage kidienje mag allergy mantie. Koro allergy no ok obi kende nikech buru kata pollen kata gik mane wawacho ka. Onyalo biro nikech samoro allergy moro mar kamoro to biro to donjo ang'owa e wang'e. Koro mago gin gik manyaka wang'e. To nyaka japiny bende winj ni allergy no en gima ringe family. Onyalo bedo gi mama, onyalo bedo gi nyathi, onyalo bedo gi ng'ato nikech en gima ni ang'owa ni e remo. Mane kaka en. Awinjo kimulo kamoro ni giant. Giant ka weche iwacho na weche mag contact lenses gigo ma laktar mar wang' okete wang'i to wang' ok owinjore kode. Seche ma ikete ni giant kamano tiende ni reaction dhi bedo ma different, dhi bedo maduong' moingo moko ka odhi bedo maduong'. To kendo kwa ng'iyo wang'i, nitiere gik mwang'iyo, nitiere gik mawuok gande wang', mawuok e pot wang' ma wawacho cha. Koro kanyo wayudo ka wang' golo reaction to kuodo puch madongo dongo ei wang'. Nitiere ei wang', nitiere puch nitiere wanyalo wacho ni pimples kata wanyalo wacho ni puch. Nitiere mawuok ga matindo tindo e wang'. Koro ka giant means ni en gima duong'. Ei wang' daktari dhi koda muska. Ei wang' kaka wang' nyalo bedo kod pimple, nyalo bedo kod puch. Sama ng'ato gin dang' awach ni gin pimples matindo tindo, nitiere pimples matindo tindo mawuok sama ng'ato ni allergy. Nikech sikirudhe to gi reaction matimore mamiyo itemo golo gima nitiere wang'ino. To giant ni puchgo koro bedo madongo dongo. Nitiere size ei wang' ka. Nitiere size ma wapimo gigo. Nitiere kaka wapimo gi. To wang'iyo wayudo ka gidongo dongo. Koro wagredi ni in gi giant allergic conjunctivitis. Koro kanyo ma waketie. Kae nitiere moro ma bende waluongo ni VKC, vernal keratoconjunctivitis. En allergy motegno molo allergy gi te. Ma en ka wang'iye to samoro wachwe nyaka sindane ang'owa e wang'i. Kech thoro wathiedho gi yedhe mitone wang'. To kwayudo ka en gi allergy motegno molo magi te kaka manyisi miluongo ni vernal keratoconjunctivitis to samoro wachwe ang'owa sindan. Nikech wang'iyo ni kwa medo wei kode. Ang'o manyalo timre wang'i? Inyalo lokri ang'owa muofu. Nitiere yedhe ma kwa medo mi nyalo mi pressure mar ang'owa mar wang'. Koro wang'iyo ni wachwe sindan ni
to en sindan manyalo budho e wang'i kata dweche adi. En yath matiede e wang' to ling' aling'a kanyo kata dweche adek kodino allergy ni kata ogoyo mondo allergy ni otimre nadi orum e wang'i. Omako dhoga nono ni nyaka pimples matindo tindo nyalo dongo ei wang'. In owuon isenyisowa kaka wang' chal kod fuoni mopogore opogore mag wang', kaka ne wang'iyo chenro machielo cha ni itiyo kod picha wani ma waneno wang'. Koro atemo go picha, atemo ng'iyo ni to pimples gidongo e part mane mar wang', nikech in owuon emisenyisowa ka ni wang' bende biro gi parts mopogore opogore. Ok ang'eyo. Koro pimple gi ponono ni koro en giant oduong'. Koro pimple gi donjo e pot wang'. Pot wang' ema wacho ni iluongo ni the conjunctiva. Samoro ka wacho ni conjunctiva to japiny nyalo winje moloyo pot wang'. Koro pot wang' ka kama lokre en pot wang' en kama lokre makwar sama ng'ato ni ang'owa allergy. Koro pot wang' no gi malo ne nitiere kaka wayele, to kwaseyele to gi pote gi malo wayudo ka otimre nadi. Pimples go nitiere madongo dongo. Pimples go gichalo gi kabros mineno opang e town ka. Kaka ineno kabros opang cha e kaka gitimre nadi gipangore to gidongo dongo. Gidongo dongo. Gipangore kaka ineno kabros. Kaka mano be ng'ato neno sechego daktari koso mano koro weche mag neno sechako kethore. Dineno lakini wang'i osechako dok ang'owa, osechako dok piny. Teko mar wang'i osechako dok piny. Koro kanyo nyaka wathiedhi mapiyo piyo gi yedhe mowinjore. Ema wacho ni koro kamochopo kanyo no wamiyi yedhe mitone wang'i to nyaka wachwe bende sindan e pien wang'i kanyo. Nikech en sindan ma budhe wang'i dweche adek koti atiya. Ng'ato neno ranyisi ka samoro pi wang'e chwer, samoro wang'e ile, odunyo wengene, samoro bende wang'e lokore mamirimiri, samoro entiere kod ololo kaka nipimonwa cha, samoro entiere kod uchafu machalo kaka othinyo mawuok e wang'. Oneno ranyisi gi achiel kata ariyo kata gite, obiro iri kaka Dr. Nyamodi ni aneno magi. To seche ma magi matimore tawinjo ka wang'a ilna, awinjo ka pi wang'a chwer mang'eny. Itimo nang'o mondo mi ing'e type ni itimo diagnosis nang'o mondo mi ing'e type, nikech apani thieth biro luwore kod type. Kabisa thieth nyaka luwore gi kidieny mar allergy ma ng'ato nigo. In gi allergy machal nade. Koro jatuo samo biro kwasepimo kiwango mar wang'i, mano en gima nyaka watim. Nyaka wang'i ni ng'amo biro nena ni teko mar wang'i chal nade. Isebiro mwasepimo, isebiro ira. Watiyo gi machine, abro kunga wuoyo kodi, akawo gima iluongo ni medical history, proper medical history. Nonro ni nyaka ng'e matut. Kaseng'eyo nonro ni matut, to nitiere machine mwatiyogo nikech wang' fuonege tindo tindo. To nitiere machine mwatiyogo mamiyo fuonnigo nyaka nere maber. Waluongo ni slit lamp. En e machine ma wan go ka ema wan go kani. Koro slit lamp examination wach ng'iyo go wang'i mondo wang'i go fuone. Koro kanyo ema koro waketie grade kaluwore gi allergy ma watimre nade wanene wang'i. Wabro mi thieth gi yedhe kaluwore gi kidieny mar allergy ma watimre nade ma waneno. Mondo mi ng'ato timne examination ni kata mondo mi ket wengene slit lamp ka othoroga kao thuolo marom nade, kata kapono ni itiyo gi pesa kao manyonge manyalo romo nade, nikech nyaka wang'e. Mano nyaya an kibiro Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital ka kendo kae ma thieth beche bere moloyo. Iyudo kikawo mana receipt mar siling 50 tibiro neno daktari. Mondo ketie machine ok bi chaji, nikech mae thieth monego be ni timri nade, mae machine monego be ni migo thieth. Waketie machine ni wabro pimi godo nono. Wang'iyo go wang'i mwaket ingi kidieny mar allergy mane. En allergy ma koro ka chakre moluongo ni simple allergy. En allergy modonjo. To watemo wuoyo kodi gimomiyo nyaka wang'e nonro ni wadwa ng'eyo ni dibed nang'o mokelo allergy. Iyudo kibiro to samoro in ng'at mosone kiyo aina mana wacho cha, contact lenses. Tayudo ka in gi puchgo madongo dongo. Dong' abro ng'e ni mae en gi giant. Kata wang'iyo ni daktari nadhi osuptal moro to miya yedhe moketho skin na. Abro ng'e ni ma obiro nikech ang'owa yedhe. To gima nyaka wakwong watim nyaka wang'e ni allergy yath ok thiedhi. Gima thiedho allergy en ni nyaka iwe gima kodonje wang'i to mi chandruok no. Kiseng'eyo ni nitiere nyiri ohero keto gik moko e wengegi, moko iluongo ni mascara.
gibiro mang'eny kaka maskara oseketho wengegi. Koro wanyisi ni wamiyi yath mondo ogeng' complications, mondo oduok teko mar allergy piny. To gima nyaka koro iwe, nyaka iwe tiyo gi gik mikete ang'owa e wang'. Kendo mowinjo wachwa moweyo to duogo ga mago noero kama daktari ni thiedha, sani wang'a dhi maber, tindo kaket gik ang'owa e wang' maskara. Maskara timo ang'o e wang' daktari? Gigo los gi chemicals. To gin chemicals ma samoro dendi ok timre nade, ok winjrego. Koro kikete wang'i to kelo those complications. Yes. Moko biro ga ka wengegi koro samoro dwa kethre, kendo kielo raumni gi malo, tiyudo ka particles mag maskara opong'o malo kanyo. Maybe mwagolni, mwaluokni, mwamiyi yath. Kaeto ka in ng'ama winjo wachwa koni ni weri gi gigi, iber kaka Nyasaye notimre nade, nochweyi. Kwatieko tabro bedo ka mondo ing'e ni kapo nono ni to pok awinjo ga reaction kora kia samoro inyalo cheko na cheka winjane ni to chal nade. Daktari, kopogore kod allergies mag wang' mwacheko e slit lamp ka, ang'o kendo manyalo fwenyore kokalo e slit lamp e tayani, e mashindwa ni? Mashind ni en mashin maber, to en mashin ma tiyogo e yore mopogore opogore. Kowe ng'iyo wang', nitiere procedures kata nitiere gik mwanyalo timo e ka, moko chuno nyaka wateri e theater mondo wa operate. Ng'ato nyalo biro gi chuma momok e wang'e, jo welding biro ka pile kawuok e jua kali. Ng'ato ne ng'ado chuma ringe e wang'e, wagolo gi mashin ni. Mashind ni wanyalo pimo go pressure ma wang'. Mwang'e ni in gi glaucoma, kose timre nade, kose ionge go. Koro magi gik ma mashin timo. Lakini gima timo maduong' mogik ni en ema watiyo kode e somo wang'. Eye examination. Inyalo gol kode nyaka gik modonjo? Inyalo gol, watimo kode minor procedures. Nitiere sindene mwanyalo chuo kode nikech ok inyal neno wang' maber. Koro sama iketo jatuo kanyo, eka inyalo neno kama ichuoyo mondo mi kichuo wang' to kik iketh ang'o, kik iketh wang'. En gima pani oganda onego ng'e, ma kata kapono ni neno ga gimoro tidhi ticheki, nikech kapono ni inyalo tim kode achiel ariyo adek to nyalo bedo maber mokalo. Mano bende mabokelo e kidieny machielo daktari, ni seche ma ng'ato osebiro iri itimone examination, ing'iyo wengene, samoro ikete masindni mineno ka pimples opangore wang'e kaka kabro opangore e town, ichiwo ranyisi malich mapok nono. Kamano, bende kako ondike e buk, chalo kabros. Mopangore town. Thieth thoro luwore kod gima okelo allergy. Wamula ni thieth koro daktari. Kwachako kod saburo allergy marero. Ero kamano. Koro in ng'ama ibedo gi allergy. Namba achiel, gima duong' mogik ma nyaka wanyis japiny, nyaka wapuonji ni tidhi dak nang'o. Wanyalo miyi yath to dok piny, tichak iduogo bang' dwe adi. Nikech irono ema tedo. Koro nyaka wanyisi ni ere kaka inyalo geng'o mondo mi kiki allergy ni donje wang' kapok wamiyi yath. Wawuoyo kodwa koni, nyamama, sama winjo ka wang'i ili kik igwony. Luoke gi ang'owa, pi mang'ich. Kata kaw kitamba mang'ich tikete wang'i. Samoro kidunye to bedo maliet tiwinjo komit. Kaw kitamba mang'ich kete wang'i, kata idhi e freji, pi mang'ich iluok ang'owa, iluok go wang'i. Samoro wanyalo nyiso jotuo, ing'ama tiyo kama buru nitie, dwar angolo manyalo geng'o chafu kik timre nade, nyalo geng'o buru kata nyalo geng'o iro kik timre nade, donje wang'e. Ka en ng'ama tedo gi iro, nitiere ginene matinde chip, wanyalo advise ni dwar gas moro ma beche yot mondo timre nade, ikonyrigo. Koro watemo ng'iyo, kae watemo nyiso ni nitiere yedhe mitiyogo. Kiseng'eyo ni ng'ama pollen, sama oduma golo wino eka allergy donje wang'i, nitie yath minyalo nyiewo, ichako keto kapok wino chako wuok, mondo mi ka wino wuok to koro allergy cha yudo ka tayari yath nitie to geng'o ang'owa, allergy from ang'owa donje wang'i. Koro watemo kuongo wanyisi ni kaka inyalo geng'o gi kaka inyalo control, then koro wamiyi yath. To koro kalure gi kaka kidieny ma wamiyi mar allergy no, wamiyi yath, wanyalo koni ni iduog bang' wik achiel, iduog bang' wige ariyo, iduog bang' dwe. Lakini puonji kato nyaka idhi, nikech ne awacho ni allergy yath ok thiedhi, yath geng'o tekone. Lakini kaka ithiedhe en in. Nyaka ing'e ni ang'o mane okelo gino, ere kaka nyalo geng'e. Ka in gi allergy, an gi asthma, ang'e maber ni ndalo ma koyo ng'ich to kapok raga ang'owa gi sweta, iwinjo. Koro nyaka mano gima japiny nyaka ng'e.
ka in ng'ama tiyo kamoro ma samoro buru ng'enye, samoro mane tich minya tiyo, wuog gi jatendi kanyalo loki, oketi kama buru ok timre nade, ok ng'enye mondo itiye. En kama. Nyaka isomri in owuon, nyaka isom nyithindi, nyaka ine ni chandruoge mage ma githoro ga yudo ahinya kaka mag allergy gi, mondo wayud kaka wanyalo geng'o, nikech niwacho ni allergy yath ok thiedhi, allergy in owuon eming'e ni ang'o makele kaeto igeng'e. Wamake kanyo ka waduogo to wadhi nyime. Kidieny wadonje ni daktari biro pimonwa kaka itiyo kod masindni e ng'iyo kaka allergy samoro osetimo wang'i. Nopimonwa kacha pimples manyalo bedo e wang', samoro en iro modhi e wang' saidi, samoro en buru, en ang'o ma gitimo. Omiyo kidieny mogik ni ok adwa nobai kata matin e penj laktar ma kawuono ma bende biro ni kowuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wantiere kod Dr. Nyamudi. TJ Smolele principal de la rumba kod team Tiedero akoni hai maber mar higa manyien mar 2025. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nikech nonyuolno nyathi, adier, ibiro miyo wawuoyi, kendo loch nobede lwete. Noluonge nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro manyaka chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Nobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Chakri kawuono nyaka chieng', Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto oseketo chunye mondo tim gigo. Yudo omiwa wowi kaka skiza tune mari D star 811 star 414 hash. Tugo koro eka iye ochacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni waketi pile wacham. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi
miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimwatimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. Jod Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kar gi ji adekni, hera bro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Kenya orwako higa manyien e yo makende ka ote mag geno medo wuok kuom oganda kama moko to geno margi pod oduono. Kaka wachako higa manyien indi, wachako higa manyien gi paro manyien kendo gi dwaro gik moko maber. Nitiere moko bedo ka timo mapogo ngima ji kendo samoro gin gik moko mamiyo ji bedo gi luoro. E ote magi mag loko higa, jodolo medo siemo sirikal olok kite higa mar 2025 kendo tim gigo madhi bero ngima oganda jo Kenya. Nyaki yuechi mi bede pika kor ka ng'iyud kuon michamo. Samoro nyalo bire pitido ka pigni okogo. Idok dala kaka idhi chako onge. Odwaro swaru moridi e iye ka. To gin sirweche makirwakogi gi makiti. E sigana makende kawuono warango sigand mine ma jolupo mag rech nyapus e gwenge mag Sango Nyakach. Machiegni kendo e penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo, ne wawinjore ni kwaduogo to laktar bro pimonwa kaka otiyo kod masindni e ng'iyo kendo nono wang'. Ma bende nosenyisowa ni masindni nyalo neno gik mathoth mokalo chiegni gimoro amora mane wang'. Kopogore kod mano bende nitiere procedures minyalo tim kod masindni. Nitiere kaka inyalo chuo sindan bende kod masindni. To kawuono ne waketo maino mar e twako mar allergy mar wang'. Ma bende nopimonwa ni allergy mag wang' biro ga kod gik mopogore opogore. Daktari gi kama wantiere ni seche ma jatuo osebiro iri owacho ni ranyisi ma oneno kata gigo mowinjo iseng'ado ne rieko kata advice ni kiwinjo ka wang'i ili to kik iduny, seche midunye cha ikelo liet, seche mikelo liet cha imedo ketho wang'i, kaw pi mang'ich tiole wang'i mondo mi oduok teko mar allergy piny. Jatuo osebiro ka wuothe kodwa okang' kokang' kaka inyalo konye kata kaka inyalo fwenyo ni en allergy mane machande kitiyo kod masindni kanye makoro wadwa ni wuothe kodwa mondo mi pimnwa. Erokamano. Koro jatuo no osebiro osuptal, wasepimo teko mar wang'e, waseng'eni wang'e makoro achich neno maber koso neno machal nade, wang'e makoro acham bende neno nade. Koro osebiro mo asewuoyo kode, asekawo nonrone, iluongo ni medical history. Koro sani adwa timo gima iluongo ni medical examination. Koro adwa ng'iye e wang' watiyo gi masin miluongo ni slit lamp. Mae slit lamp machine. Koro masindni okonyowa neno wang' matut gi fuone matindo tindo gi leche matindo tindo mag wang'. Kech allergy hinyo leche. Koro nyaka wang'i. Koro ka abro pimo kaka adwa neno jatuo ni. Jatuo ni iluonge ni Ruben. Jatuo mokuongo, just a minute. Jatuo namba 1 oketo tike ka to pat wiye oketo ka e. To nyaka kete e yo ma jatuo nyaka bed ma comfortable. E yo ma ok jatuo ok strain. Koro put your chin here. Ket tiki ka. To debede ni upime matik te romre gi pat wich te koso? Masindni olosi, inyalo tere malo gi yore te. Gi piny koni to gi diere ka, manyiso ni jatuo nyaka bed e yo ma sama koro ikete mashin, mamoko mashin, koro achano timo nade? Ang'iyo wang'e. An wang'a nyaka bed ang'owa e microscope. Koro ang'iyo wang'e, achako gi korachich, nyaka ng'ite, kendo nyaka pek wang'e mondo ang'i pot wang'no piny nyaka malo.
mang'ini jatuo ni kata bed ni wang'e kwar to bende nitiere puch madongo ma wawacho ka nyaka pek wang'e mang'e ang'owa malo kaeto katieko taduogo koracham bende ang'iyo nikech inyalo yudo ka allergy ng'eny samoro korachich molo koracham labda nokele gi chemical samoro chemical nolodhi korachich koro nyaka ang'i ni en koni gi koni nyaka wang'i kendo ang'iyo koracham kaeto korachich bende nyaka timre koracham piny gi malo piny gi malo. E seche mitimo mano ang'o mineno kanyo? Daher mondo mi ane gima ineno wengene. E seche matimo kanyo taneno nyaka ing'iyo fuoni mag wang' te kochakre oko nyaka inyalo neno ler maduong' mar wang' cha, optical nerve. Koro sama atiyo gi mashindni tadwa neno the optical nerve nyaka ket yath moro e wang'e mondo oyaw pupil moluongo ni pupillary dilatation. Koro kakete kanyo tachaka medo lens moro miluongo ni 78D kata 90D togolo ler mar wang' amede mashin manyiso ni amedo teko mar mashin ni gi lens. Koro aneno go ler mar ang'o e wang' nikech jatuo king'iyo onyalo biro gi allergy to samoro ler be osechakre kata onyalo biro gi allergy. To tuo mar sukari mar wang' bende nitiere gi kanyo. Nyaka wang' nikech jatuo kobiro osuptal to ok wathiedh mana gima okelno kende. Ng'ato nyalo biro gi tuo mar allergy to samoro achiedh nadi be en go nyaka wawuo kodgi. Koro wathiedho jatuo te. Koro omiyo wang' be nyaka wang'i te. To mashindni ema konyowa neno ang'o tuoche. Erokamano ahinya. Ineno ang'o e wang'i? Ineno ka nitiere kod allergy koso ineno ka onge kod allergy? Aneno jatuo ni gi kaka nobiro aneno mana ka wang'e konchiel ema chal ma allergy osetimre nadi ochakre. To mano manyiso ni kwathiedhe wathiedho konchiendno to konchiel be nyaka wamiye yath mageng'o ang'o allergy nikech konchiel no be allergy nyalo timre nade nyalo donje. Daktari, pimnwa ni ponono ni ng'ato bedo ga kod allergy, onyalo bedo mar buru, onyalo bedo mar wino mar bando, onyalo bedo mar iro, onyalo bedo mar koyo, to ok thiedhi kata ok odhi mondo mi one laktar. Wanyalo bedo kod complications e wang'. To ponono ni wanyalo bedo complications githoro bedo kaka mage, gitimo wang' nade? Erokamano. Koro allergy nigi complications mopogore opogore kendo ging'eny. Iyudo ka sama ng'ato nigi allergy to thoro guonyo wang'e. Infections nyalo donjo wang'e. Inyalo yudo bacterial conjunctivitis kata inyalo yudo corneal ulcers manyiso ni adhola mar kiyo mar wang' kendo mano ng'eny ahero kabisa. Inyalo yudo ong'eny ahero ka kotende kod tich matiyore ahero weche mag mchele. Koro yudo ka adhola mar kiyo no ng'eny kabisa kendo mano ok dwar ga yedhe minyiewo e pharmacy nyaka idhi osuptal. Namba 3 inyalo bedo gi tuo mar wang' waluongo ni dry eye syndrome. To mondo ing'e ni in gi tuo mar wang' iwinjo ka wang'i timre nadi kuyo ng'eny e wang'i. Mano kamano. Bedo kamano inyalo chako iyud ang'owa tuo mar pressure mar wang' kaluwore gi yedhe mitiyogo nikech watiyo ga ang'owa steroids. Koro sama in gi allergy no inyalo yudo tuo mar pressure mar wang'. Then mogik inyalo yudo tuo miluongo ni keratoconus. Mano bende en tuo ma chieng' moro dwani wawuoye. Ji ni kode to ji ok ong'e ni kode. To en tuo mamiyo kiyo mar wang'i onego bed ni obedo moyuore maber tiyudo ka koro ok oyuore kaka onego bed notimre nade kaka onego bed noyuore. Daktari, kani wachako chenro ni pimonwa kacha ni nyithindo ka ochopo ga higni 12 to allergy chako lal, manyiso ni ng'ato osewinjo kendo oseng'eyo ni adiere ma kama timore to abedo kod chandruok ni sepuonje nyaka ni kaponono ni en jagono matiyo kod gige dusruok to nyalo weyo kata kaponono ni en nyathi tika pi mang'ich iole wang'. Kopogore kod mago, allergy nyalo ga lala kende ka othiedhi kaponono ni en nitiere moko manyalo lal. Iyudo kata ka samoro ni somo e skul kama ng'ich, nyathini ne somo kata Limuru, allergy ochande higni 4, kotieko skul koduogo kisomo, allergy otimre nade olal. To kiyo nyong'ong mirwako e wang'ni bende geng'o ang'owa allergy nikech gik madonjo e wang' donjo koriere tir. Koro iyudo ka in gi nyong'ong, nitiere joma allergy osechando mwasemiyo yath to pod otamre. Watemo thoro nyisogi bed gi nyong'ong mondo geng' allergy matimre nade madonjo e wang'i. Koro magi kaka wanyalo geng'o allergy kama. Nipimonwa wach mar kiyo. Koro napimo ni wach mar ni wang' kiyo mar wang' en gima onego bed ni oyuore. To sama in gi allergy misiki dunyo wang'i no to koro wang' poteni ochako loko shape mare. Oloko kite.
koro bedo mabith. To sama obedo mabithno to miyo ok inyal neno. Inyalo timni cross linking, mane inyalo timni, kata inyalo gol kiyono tiketo ni kiyo manyien ma waluongo ni corneal transplant. Gik ariyo mitimogo bechgi ni malo tikelogi nikech allergy. Corneal transplant itimo gi 200,000. Cross linking beche ni piny matin. To kuonde mitimogi nikech mashinde mitimogi bende tin. Koro mane momiyo wanyisi ni allergy nyaka idwar kaka igeng'o. Wanyalo kawe mayot to complication mare nyalo mi lokri ang'o? Nyalo bedo muofu. Nikech samoro ne na buru, ne na iro, ne na koyo, tikawe yoro oyuma ang' ni bed muofu nikech gika ina go. To kani wachako chenro daktari ni wacho kacha ni bedo muofu en ng'ol ma beche tekie mogik nikech ibiro bedo kod ng'at ma wuotho kodi sate timo ni gimoro amora tiende ni ngimani ok nyal bedo ngimani ikaw ngimani mitweyo kuom ng'at machielo ne bende ngimani ok bidhi nyime mare bende utwe kuomi ka. Daktari wach mogik minyalo weyowa godo. Wach mogik manyalo weyo japiny ni wabeduru joma ohero dendwa. To gimoro sama in go to ok inyal ng'eyo ber mare. To sama koro ionge kode e king'eyo ni gima inchano go en gima konya kendo nyicho konya kabisa. Kabisa. Koro wameduru ng'iyo wang'o, wameduru chamo chiemo mowinjore mondo wamed neno, mondo wamed tiyo mok wachando. Kapo kawe chiemo mowinjore, chiemo ma balanced, iwacho ga pile nyaka bed balanced diet, ahinya nyithindo ma pod dongo, chiemo mantiere kod madini mag vitamins kaka mag carrots, olembe kaachiel kod alode mondo mi wengegi odong maber. To maduong' moloyo ka ng'ama miyo onyoro nyathi to kik owuog gi nyathi e osiptal kapok odhi dala, kapok oneno laktar mar wang'. Erokamano ahinya. Dongido kambi an japuonjre maber. Erokamano ahinya. Mano en Dr. Nyamudi, Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Ne wang'iyo tuo mar allergy mar wang'. En tuo ma kokong'i maber to nyalo miyo ng'ato bedo muofu. Nyaka kendo odiechieng' machielo kabokelo ni chenro mar penj laktar iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.